Oyaore nyakwara mogi geno mara en ichiew eyo makare kamora mora ma intie rwakini machiegni nonro mara oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 16 dwe mar 9 higa mar 2021 machiegni mnaluomni moko kuom thuond weche oboke mago ma kawuono nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, wan kod The Star, The Standard kod Daily Nation. Kawuono wadhi moke kod oboke mar The Star. Thor mar wach enyimo oboke mar The Star en Raila Mount Kenya game plan Jols Oka Chiefs. Raila Mount Kenya game plan Jols Oka Chiefs. ODM parties pushing Odinga to name running mate from the region. ODM party is pushing Odinga to name running mate from the region. Chenro mar ogai mar ODM gosi Raila Odinga mar gwelo jatelo kata jalupne ma ok e gwenge mag Mount Kenya region. Iwacho ni chenro mag oganda ogai mar ODM Raila Odinga mar tieko jotelo madito mar riwruok mar One Kenya Alliance. Ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni kod kwano mar dhi tieko kendo duoko piny kendo ketho riwruok mar One Kenya Alliance, ka kwano makamano en mar gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Mano e kwano ma iwacho ni Raila nigo mar duoko piny teko mag jotelo mag One Kenya Alliance, mano Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi. Kwano mar Raila en mar gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region, kendo duond od bura mar ODM sani koro jiwo Raila mondo gwel running mate mare kata jalupne kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Picha mane nyimo oboke mar The Star en picha mar jatend migawo machon mar tuke Hassan Wario kaachiel kod jokanyo mag Olympics, mane otelo ne jong'wech mapacho kae Olympics mag higa 2016 manotimre e boma mar Rio e piny Brazil, manyo yud kod ketho mar tiyo marach kod apisi margi, kendo idhi ng'ado negi twech mar higni karibu 30 e od ang'ech. Odiochieng' ma kawuono Hassan Wario idhi ng'ado ne bura e nyim doho e wi ketho mar tiyo marach kod apisi, kamane piny Kenya owito omenda maromo $42 e mibadhi mar Rio scam e tukego mag Olympics. Oboke mar ariyo en Ebola imanyien mar somo mar CBC. Ebola imanyien mar CBC, jopuonj idhi duoko piny kod atamalo 20. Kwan jopuonj e skunde mag piny owacho, e skunde mag ji giwegi idhi duoko piny gi atamalo 20, manyiso ni jopuonj mane skunde mag piny owacho moko kuomgi dhi wito tich nikech lai manyien mar somo mar CBC dhi duoko kwan mag jopuonj piny gi atamalo 20. Oboke mar ang'wen nyaka oboke mar 5 loso mana ewi mibadhi mar Rio ma itudogo jatend migawo machon mar tuke Hassan Wario kanyakla kod ji mamoko maromo 2, kama doho ne oyudogi kod ketho odiochieng' manyoro, ketho mar tiyo marach kod apisi kendo tiyo marach kod omenda mag jopiny e tuke mag Rio Olympics e higa mar 2016, kama odiochieng' ma kawuono doho dhi golo kum ne Hassan Wario kanyakla kod ji 2, kendo nyalo tweyogi kuom higni mohewo 10 kuom tiyo marach kod apisi mar piny owacho e chwalo agenda mag. Oboke mar 6 loso ewi chenro mar ogai mar ODM mar Raila Odinga mar gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Iwacho ni chenro mar Raila mar gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region nyalo dhi hinyo jotelo mag Oka, mano Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka e dwaro margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Wachore ni jodito mag ODM sani koro jiwo Raila mondo okaw running mate mare kowuok Mount Kenya. Oboke mar 7 jogo mane kwedo jalup ker William Ruto e kinde machien e gwenge mag Rift Valley sani koro oriwore kode kendo. Moko kuom jotelo mag siasa mane kwedo jalup ker William Ruto e kinde machien e gwenge mag Rift Valley sani koro ne oriwore kode. Achiel kuom joting'o jaod bura machon ma Eldama Ravine mabende nosiepo ogai mar ODM Raila Odinga, mano Musa Sirma.
mane kwedo Ruto e kinde machien ne oriwore kod Ruto, kendo sani en jaod bura en jasiasa kata jakanyo mar UDA. Kendo Oboke mar 8, jood bura motenore kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mawuok Mount Kenya Region. Jood bura motenore kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mawuok Mount Kenya Region ne ochako campaigns mag nyiso jopiny gigo ma ker Uhuru Kenyatta osetimo ne oganda modak e gwengego. Jood burago ne ochako chenro mar nyiso jopiny mawuok Mount Kenya Region chenro mag dongruok ma Uhuru osetero negi e gwengego, kaka yo mar kedo kod weche mosebedo kayo kod jogo masiro lwedo jalup ker William Ruto. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta pok okonyo oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region. Oboke mar 2, an kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard any bishops dash to save last of Uhuruto ties. Bishops dash to save last of Uhuruto ties. Catholic bishops have offered to mediate and salvage what is left of the president and his deputies' broken relationship, saying their differences do not augur well for the nation. Jotend ute lamo e pacho kae sani koro ochako chenro mar keto kwe e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Jotend kanise ma pacho kae sani koro osechako chenro mar keto kwe e kind Uhuru kod jalupne William Ruto. Chenro ma kama otelne kod jo bishops mag od lamo mar jokopere kata Catholic bishops masani koro dwaro ni ker kod jalupne William Ruto obed kanyakla mondo los kod duol achiel, ka giwacho ni pogruok mane kind Ruto kod Uhuru ok ber ne pacho kae. Chenro mar keto kwe e kind Uhuru kod telne kod od lamo mar jokopere, kama koro Archbishop ma Nyeri mano Anthony Muheria ne owacho ni pogruok mane kind Uhuru kod Ruto ok ber ne piny Kenya, kendo giikore mar keto kwe e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Ito oboke mar 4, jatend migawo mar thieth e pacho kae, migawo mar thieth e pacho kae owacho ni piny Kenya dhi keto mahinoge e tiyo kod chanjo achiel mar kedo kod landruok mar midhusi mar COVID-19. Migawo mar thieth wacho ni piny Kenya dhi tiyo kod chanjo achiel e kedo kod midhusi mar COVID-19, kama koro piny Kenya dhi tiyo kod chanjo mar Johnson & Johnson e kedo kod midhusi mar COVID-19 moloyo tiyo kod chanjo mathoth. Mano ler mane ogol kod director maduong' e migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth. Ito oboke mar 5, loso wi commissioner manyien mar IEBC mano Mikae Juliana Cherera, kaka owacho ni the career civil servant teacher and now IEBC vice chair. Inyalo paro Juliana Cherera emane ogwel kaka jalup Wafula Chebukati, mano jalup jakom IEBC. Cherera ni ne en japuonj, mopogore kod bedo japuonj bende ne en jatich mar piny owacho kinde machien. Ito oboke mar 6, bishops mag od lamo mar jokopere mano Catholic bishops ochako chenro mar keto kwe e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Ito oboke mar 7, odiochieng' ma kawuono doho dhi ng'ado bura ewi jatend migawo machon mar tuke Hassan Wario kod ji mamoko maromo 3 ewi mibadhi mar Olympics mar Rio mag higa 2016. Ito oboke mar 8, loso ewi speaker mar od bura ma pacho kae mano Justin Muturi, kama koro owacho ni chenro mane duond od bura mar Jubilee okawo mar golo kata diro oko jood bura mane otenore kod jalup ker William Ruto e lemo mopogore opogore mag od bura ne en gino mag tiyo kod agoko. Sani koro Justin Muturi wacho ni okang' mane Jubilee okawo mar diro oko jood bura mane otenore kod jalup ker William Ruto e lemo mopogore opogore mag od bura ne en chik mar agoko. Ne owacho magi odiochieng' manyore. Gino ma jolony mag siasa wanene ni seche moko Justin Muturi nyalo dhi tiyo kod jalup ker William Ruto. Ito oboke mar 10, Mount Kenya leaders lay unity plan plot lock out DP Ruto. Nitiere jood bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region masani koro osechako keto chenro mongirore mar
duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge mag Mount Kenya region. Nitiere kweth mag jood bura masani koro osechako kedo chenro mongirore mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e Mount Kenya region. Oboke mar 11 loso wi nengo mafuta mane oidho malo sama koro kelo ng'ur mokalo e kind oganda mapacho kae. Weche moko e counties kaachiel kod weche mag ohala. Oboke mogik kan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach oboke mar Daily Nation en for real loot, sports minister faces jail. The least we could do for our world-beating sports stars who bring for no pay is to treat them decently. Instead of our team in 2016 Olympics Games was a victim of corruption, with several athletes left stranded in shanty in Rio. Today, former CS Hassan Wario and former NOC official Stephen Arap will start paying for this injustice. Ma en mibadhi motudore kod tuke mag Rio Olympics mane otimore higa mar 2016 kama jatend migawo mar tuke machon Hassan Wario kod achiel kuom jogo mane otelo ne jong'wech modhi e tukego mano Stephen Arap Soi idhi tero nyim doho kama idhi ng'ado bura ewi gino ma itudo go e weche mag mibadhi. Doho ne owacho ni jotelo ariyogi ne okonyo jong'wech mapacho kae kar miyo jong'wech mapacho kae alwora makare e tuke mag Rio Olympics. Gin ne giyako omenda mag konyo jong'wech kendo giweyo jong'wech ka chandore e tuke mag Rio Olympics mane otimore e 2016 kendo odiochieng' ma kawuono Hassan Wario mano jatend migawo machon mar tuke kod Stephen Arap Soi mano achiel kuom apisas mane otelo ne jong'wech e tuke mag Rio Olympics idhi chwalo nyim doho kama idhi ng'ado negi bura ewi mibadhi mar Rio 2016. Oboke mar 3 en wach malit kama loso ewi anyuola moro mane owito nyithindgi ariyo e lwet otoyo. Otoyo ne ochamo nyithindo ariyo gwenge mag Baisa Village County Makwale odiochieng' manyoro kendo en gima lit mokalo ni ka otoyo nyalo chamo nyithindo ariyo mawuok e anyuola achiel e county Makwale kendo ma en gimonego bedni kata oganda modak Seme ubed chonjo sana nikech ka nyalo chamo nyithindo ariyo otoyo koro ken lema onego bedni kelo go tugo onego bedni gin iketogi e game park kendo en kwayo marwa ni Kenya Wildlife Service KWS bro kawo okang' makare mar neno ni otoche ok ohinyo jopiny. Oboke mar 4 jatend migawo machon mar tuke Hassan Wario kod ji ariyo mane otelo ne jong'wech e tuke mag Rio Olympics higa mar 2016 idhi donjo negi e nyim doho kama odiochieng' ma kawuono doho dhi golo ne kum ewi mibadhi mar Rio 2016. Oboke mar 5 pod loso mana ewi nengo mar mafuta mane omede pacho kae. Oboke mar 6 ogai mar ODM Raila Odinga osiro lwedo okang' mar chungo weche mag siasa e ute lamo. Ogai mar ODM Raila Odinga opuoyo okang' mokaw kod kanise mar tamo josiasa dhi goyo siasa e kanise e pacho kae. Oboke mar 6 no bende duond od bura mar ODM onge kod ler moro amora ewi limbe ma Jimmy Wanjigi dhi timo e gwenge mag Nyanza kochakore odiochieng' ma kawuono. Duond od bura mar ODM owacho ni gionge kod ler moro amora ewi limbe ma idhi timo kod jaohala mar ahumi pacho kae Jimmy Wanjigi e gwenge mag Luo Nyanza madhi chakore odiochieng' ma kawuono. Kawuono Jimmy Wanjigi dhi chako limbe mare county ma Kisumu, bang'e to bro dhi e county ma Homa Bay, Migori, Nyamira, bang'e to odhi tieko kod county ma Siaya chieng' ngeso. Jimmy Wanjigi kaka iseng'eyo dwaro dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM kendo dhi chako limbe mare odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Luo Nyanza. Kama odiochieng' ma kawuono Jimmy Wanjigi dhi timo limbe e county ma Kisumu, bang'e to bro dhi e county ma Homa Bay, Migori kod Nyamira. To kochopo chieng' ngeso Jimmy Wanjigi dhi donjo Siaya Kababa kendo tero campaigns mage madhi laro kom ker kod otiko mar ODM. En geno marwa ni Luo Nyanza dhi rwako Jimmy Wanjigi maber
nikech ng'ata ni kod thuolo mar dhi goyo siasa kamoro amora e pacho kae. Koro kik wanyisre ni wan jogo ma ok olony. Joluo gin jogo ma olony, kendo urwak Jimmy Wanjigi kod mor, umiye thuolo mondo us agenda mage, kotieko to oduoge boma maduong' ma Nairobi. Kik ukel koko, kendo wakwayo rowere kik tiu kodu e chido nying joluo. Joluo gin jogo mariek, jogo monyono buk. Koro miuru Jimmy Wanjigi rwak, winj gima wacho, then oduog Nairobi uwere kode. Odhi nyime kod campaigns mage, kata odoko ni ODM wacho ni gikia ler ewi limbe mare. Oboke mar 7 bende lose ewi jotelo 4 ma osenyiso gombo margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, mano William Ruto, gai mar ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka. Jotelo 4 gi gin kod hardliners, gin kod jotelo motenore kodgi man kod chung motegno mokalo. Hardliners mag Ruto gin Kipchumba Murkomen, Mithika Linturi, Aaron Cheriot, Caleb Kositanyi, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro kod Moses Kuria. Mago hardliners mag Ruto. Mago gin jotelo man kod chung motegno ewi Ruto. Raila, hardliners mag Raila, kata jogo man kod chung motegno kod Raila gin Junet Mohamed, John Mbadi, Maina Kamanda kod Edwin Sifuna. To kwadhi Kalonzo Musyoka, hardliners mag Kalonzo Musyoka utingo Enoch Wambua, Mutula Kilonzo Jr., Robert Mbui kod Dan Maanzo. Musalia Mudavadi utingo Cleophas Malala, Ayub Savula, Alfred Agoi, Beatrice Adagala kod John Bunyasi. Mago hardliners mag jotelogo e kinde magidhi e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 7 bende kanase lieko ni eni nyadendi Juliana Wahonge Cherera emane ogwel kaka jalup Chebukati commission mar IEBC. Nyadendi Juliana Wahonge Cherera ne ogwel kaka jalup Wafula Chebukati e duol mar IEBC. Ito oboke mar 11 lose mibadhi mar Kemsa, pach jondiko ka achiel kod pach josomo. Nyakaramogi mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Oriti masani, nyinga Chris Owino.